Nyakora Mogi Ajwang' machiegni e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono kama aneno kanyo ka en dakika 10 tok sa 3 mar okinyi. Pile ka pile ka wadonjo e chenro mar mbako romo wachako kod chal mar fwambo. Tok mano to ibiro yudo mbaka e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Omiyo antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Ing'e weche mopogore opogore matimore e pacho kae ma jofwambo magwa luwonwa. Weche ma bende inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro yudo e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako ayanga chal mar fwambo, wachako kod midhiero mar pi mar oula ma bende osebedo ka kelo kata midhiero ma koth mapek osebedo ka kelo e pacho ka. Wang'e ni koth mapek osebedo ka chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni counties maderom 33 osebedo ka neno koth mapek ahinya. Koth ma bende nyaka sani osebedo ka kelo midhiero to en midhiero mar pi mar oula. Ka nyaka sani nitiere familia mago mohewo 800,000 ma nyaka sani osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ma ikelo kod pi mar oula. Kaluwore ni pi mar oula osebedo ka ywero mier margi ka bende koro weyogi maonge kar jot. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua okinyi ma kawuono ka ngochopo kanyo kar saa 5 mar okinyi obiro bedo ka otero chiemo ne jogo ma bende pi oula osekelo ne midhiero mopogore opogore e gwengego mag Kisauni e kaunti ma Mombasa. Ka bende wang'eyo ni kadhowath nam chumbi kata e kaunti ma Mombasa jodak e counties go osebedo ka yudo midhiero mopogore opogore ma bende okel kod pi oula. Wach magoro nyaka sani oseng'uko nyaka kata limbe ma bende jathoro timore e gwengego ma kadhowath nam chumbi. Omiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro bedo ka dhi pogo negi chiemo mago jodak ma Kisauni. Wabiro bedo ka wamenyo ni wach ma kamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wane kata wabiro lero ni matut ni po nono gin chiemo kaka mage kata gin kony mag chiemo kaka mage ma bende oterne jodak e gwenge mag Kisauni e kaunti ma Mombasa, jodak ma koro sani odong' kod achiedh nade mathoth tok pi oula ketho mwandugi mopogore opogore. Kopogore kod mano, nyakwara Ramogi Ajwang' ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, wang'eyo ni penj mano mar KCSE pod dhi mbele e pacho kae. Ka bende kinde mag penj mag KCSE osebedo ka dhi mbele e pacho kae, jotelo mopogore opogore osebedo ka telo ne chenro mar yawo containers kama bende okane penj ma kamago. Okinyi ma kawuono kar saa 12 gi dakika 15 okinyi ma kawuono, jagoro mongirore e migawo mar somo mane Obelio Kipsang ne otayo chenro mar yawo container mano mar penj mayudore Msambweni DCC, ka bende odiochieng' ma kawuono oyawo penj ma kamago mar mondo mi penj ma kamago koseyawgi e container to jopuonje kata jogo ma bende ochung' ne penj ma kamago e centers mopogore opogore mitimo penj kata e skunde mopogore opogore mitime penj kawo penj ma kamago to tere skunde mopogore opogore ka gimanore machiegni kod jogo mochung' ne arita. Ang'e ni Belio Kipsang osebedo achiel kuom jotelo mantiere e migawo mar somo mosebedo ka telo ne chenro mag yawo containers ma kamago e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Wach ma kamano ibiro yudo ler mare e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono kama bende wabiro menyo ni matut gino ma bende Belio Kipsang nowacho e kinde ma bende noyawo penj ma kamago. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu kawuono mineno kae nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mochung' ne lowo e pacho kae mano Alice Wahome. Odiochieng' ma kawuono Alice Wahome biro bedo ka bago romo ma bende obiro bedo kanyo kod moko kuom jokanyo mag familia mar Kirima. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere lop Kirima ma bende nyaka sani osebedo kod gwandruok ma koni kod kocha kaluwore ni nitiere jogo ma osebedo kodak e lobno, jogo ma nyaka sani wanyalo luongo gi ni squatters kata jogo mojot mosebedo ka odak e lobno kuom kinde malach. Nyaka sani ni dwaro mar mondo mi gidar. Kata kamano, jatend migawo mar lowo Alice Wahome biro bedo ka romo kod moko kuom jokanyo mago mag familia mar Kirima mar mondo mi gichop e winjruok makare e wi yo maler minyalo ti godo e kinde ma bende koro ginyalo chopo e winjruok kod jogo ma nyaka sani koro odak e lo ma kamano. Ka bende magi biro kata magi duto timore tok tok jatend piny Kenya William Ruto ka bende nogolo chik mar mondo mi winjruok obedi e kind familia mar Kirima kod jogo ma nyaka sani koro ogedo e lo makamano. Ka bende tok romo makamano ma bende jatend migawo mar lo Alice Wahome biro bedo godo kod jokanyo mag familia mar Kirima, obiro bedo kotwak kod jofwambo tok mano. Ka bende mago duto biro bedo katimore Ardhi House kar sa 6 mar odiochieng' ma kawuono. Mago duto wabiro bedo kwamenyo ni odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Kopogore kod mano, nyakwar Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono minyalo bedo kod geno ni ibiro bedo ka ineno en kotudore kod mineno kae ma en Federation of Kenya Employers, matiende ni en riwruok mar jogo ma bende ndiko jo Kenya e tich. Ka nyaka sani riwruok ma kamano kata jokanyo ma bende gin jogo ma bende ndiko jo Kenya e tich kata ndiko e tich, ncha gitimo nonro e wi lony mopogore opogore ma bende ponono jogo mandiko ji e tich jang'iyo kapok gindiko ng'ato ang'ata e tich. Tok timo nonro ma kamano odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gipedho lipot ma kamano ayanga mar ng'iyo kapo nono ni ka indiko ng'ato e tich bende ing'iyo lony ma entiere godo adiera. Mano nyalo bedo lony ka gin tije mitimo kod lwedo kata ka en moko ma ponono dwaro lony ma oya e somo, mano ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni educational qualifications. Ka bende odiochieng' ma kawuono lipot ma kamano ni pedho kar sa 1:30 mano mar okinyi ma kawuono, matiende ni ponono romo ma kamano oserumo nyaka sani. Kata kamano pod wabiro bedo ka wamenyo ni achiel kachiel mar mondo mi wang'e ane ni kaponono kaluwore kod sekta mar ndiko ji e tich gi sani bende ing'iyo lony ma ng'ato nitiere godo kaachiel kod kiwango mare mar somo kapok ondike e tich kose osebedo kotimore e yo machalo nade. Mano wabiro bedo kwamenyo ni odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' en odiochieng' mar lupo kata World Fisheries Day. Kodiochieng' ma kawuono, nyasi ma kamano biro bedo katimore e dho wath mano ma Paga Beach mayudore Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Ka bende kinde nyasi ma kamano mano mar odiochieng' lupo e kaunti ma Kisumu, moko kuom gigo ma bende biro bedo katimore kanyo e kaunti ma Kisumu gibiro bedo kod piem mar chamo rech. Tok mano gibiro bedo kanyo kod piem mar kwang' kitiyo kod yie ka intiere e nam kacha, kaachiel kod chenro mar pidho yien. Magi moko kuom gigo mabiro bedo katimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, kama bende gibiro bedo ka gihingo odiochieng' mano mar lupo odiochieng' ma kawuono. To ok en e kaunti ma Kisumu kende, e kaunti ma Mombasa bende nyasi ma kamano biro bedo katimore Liwatoni mane kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng lupo. Jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Kisumu kaachiel kod mago mantiere e kaunti ma Mombasa biro bedo kaluwonwa chenro ma kamago odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Kwawere kod wechego motudore kod weche mag lupo, wadhi nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori, gima waluwo machiegni odiochieng' ma kawuono en kotudore kod kwayo ma bende jopur mag ochele mayudore Lower Kuja Irrigation Scheme nyaka sani koro gikwayo mar mondo mi oyar Kuja Irrigation Scheme mar mondo mi ponono chenro margi mar puro ochele odhi mbele e yo makare. To kopogore kod mano, bende gidwaro mar mondo mi olosnegi lwasi makare mar chiro kama bende ginyalo bedo ka giuse ochele margi, mano tok ka gisepuro ochele ma gikeyo ochele. Tok mano gidwaro mar mondo mi gibed kod chiro makare ma ginyalo bedo ka giuse kinde ka kinde mar ponono kik giyud lal moro amora tok ka gise puro ochele. Kopogore kod mano, wadhi nyaka e kaunti ma Siaya. Wach ma bende waluwonu machiegni e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' en kotudore kod chenro mar dayo dho jokanyo ma bende owal mar mondo mi opong' lemo, bende owal mar mondo mi opong' lemo mar kaka jakom kaachiel kod jokanyo mamoko mago mar board mochung' ne ndiko ji e tich e kaunti ma Siaya. Ka bende odiochieng' ma kawuono mano kamiti ma bende ochung' ne chenro mag dayo dho jogo ma bende owal ne pong'o lemo mopogore opogore e kaunti ma Siaya ma bende otelne kanyo kod spika mar od bura ma kaunti ma Siaya mano George Okode. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidayo dho ji mopogore opogore ka bende chenro ma kamano ne chakore kar sa 2:30 mar okinyi ma kawuono. Moko kuom jogo ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka chopo e nyim kamitino e kaunti ma Siaya oting'o Willis Ayieko Onyango ma bende en kanyo jakom mano mar non public officer ma bende owuok kanyo e sub county mar Alego Usonga onego bed ni dayo dhoge kar sa 2:30 okinyi ma kawuono. Tok mano to en Emma Velma Achieng' Maumo ma bende en jakanyo kaachiel kod okil mano mar doho mamalo ma pacho kae en ibiro bed kidayo dhoge owuok e sub county ma Ugunja. Ibiro bed kidayo dhoge kar sa 3:30 mar okinyi ma kawuono. Tok mano wantiere kod Francis Ochungo. Francis Ochungo en jakanyo kendo jachung' e lo riwruok mar ISPAC owuok e sub county mar Ariede. Ibiro bed kidayo dhoge sa 4:30 mar okinyi. Tok mano wantiere kod Rose Anyango ma bende en jakanyo kaachiel kod jachung' e lo migepe ma ok mag piny owacho owuok e sub county ma Gem. Kar sa 5:30 mar okinyi ibiro bed kidayo dhoge. Gikone wantiere kanyo kod Kennedy Opiyo Omondi ma bende en jachung' e lo riwruoge mago mag jotich owuok e sub county ma Ugenya. Ibiro bed kidayo dhoge kanyo kar sa 6:30 mano mar okinyi ma kawuono. Mago duto e jogo ma bende board mochung' ne dayo dho jogo ma ondike tich kata ma idwa madapong'o lemo mag telo mopogore opogore biro bedo ka dayo dhoggi odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Kwawuok e kaunti ma Siaya, nyakwar Ramogi Ajwang', wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa, anyisi ni jalup jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua, nitiere ka dho wath Nam Chumbi. Kar sa 5 obiro bedo kopogo chiemo. To bende odiochieng' ma kawuono, jalup jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua, obiro bedo koyawo ayanga romo mar ISPAC, ma bende biro bedo katimore e magawa moro mano e kaunti ma Mombasa. Romo ma kamano bende wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. To kapod wantiere mana ka dho wath Nam Chumbi onogo, ka watieko chal mar fwambo, odiochieng' ma kawuono en ni riwruok kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae, mano EACC, mano motelne kod Twalib Mbaraka kaachiel kod gavana e kaunti ma Mombasa, odiochieng' ma kawuono kaachiel kod jotelo mamoko e sirikal. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilimo kuonde mopogore opogore, kama bende noyak e lo, mano e kaunti ma Mombasa kono. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibiro kuongo gilimo mano kar dak ma Hobley mayudore Buxton, kama bende nitiere chenro mar gero udi ma nengogi yot. Ka bende mano e achiel kuom kuonde ma bende nitiere jogo mane ochopo kanyo moyako lo. To wang'e ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kinde duto nitiere ong'ala manyime mar kedo kod mibadhi ma kamago. Tok mano to gibiro bedo ka gidhi government staff quarters ma bende yudore Shanzu, kata nitiere machiegni kod kar tiegruok mar jopuonj ma Shanzu. Ka bende tok mano, mano jatelo mar EACC mano Twalib Mbarak kaachiel kod gavana e kaunti ma Mombasa biro bedo ka twak kod jofwambo, mano e kar dak ma Shanzu Estate, kama bende nitiere jogo ma bende noyako lo makono. Chenro gi duto timore kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi, mano mibadhi mar yako lope ma bende wasebedo ka waneno e counties mopogore opogore e odiochieng' ma kawuono. Kawuono jo EACC ochopo e kaunti ma Mombasa. Kopogore kod mano, bende Twalib Mbarak biro bedo ka chiwo ler e wi okenge ma bende gisegoyo gin kaka duol mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang', mago duto ema waluwonu odiochieng' ma kawuono, kata mago mana moko kuom weche ma bende inyalo bedo kod geno ni ibiro neno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Anyisi mana matin, mak mana ni weche mopogore opogore pod timore, obed e sirikal mamalo kata e sirikal mag counties magwa. Kata kamano, inyalo bedo kod geno ni ibiro nenogi e yorno matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo. Tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'awo aneno ka ikore e yo makare mar donjo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Ka okinyi ma kawuono mbaka mwagoyo en kedo kod midhiero mikelo kod pi oula, kata kedo kod midhiero ma bende ponono biro apoya. Kaluwore ni nyaka sani wang'eyo ni pi oula osebedo ka ywero ji e counties mopogore opogore. Ere kaka ji onego bed ni dak? Ere kaka ji onego bed ni ritore mar mondo mi githegre kod midhiero moro amora? Mano e mbaka ma bende Sharon donjo gondo tok yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor.